Johera mag Wuora, agone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo awuo kodi e kit weche machal nade ma Jehova oloso e thuoloni. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Israel Ler e piny Kayole. To kapok wawacho wach moro amora, johera mag Wuora wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova mar polo gi piny ber mana Ruodha, chunya odendi misango mar misengini, Ruodha chunya odendi ai Kristo, herani malich mondo osiro chutho Ruodh polo kuom yie nying Yesu. Amen. Johera mag Wuora, adhi wuoyo kuom ng'ielo kidi. Kidi momoko e nyim dhorangach moro. Ji nene, ji wuoye. Kidi momoko e ohala moro. Ji nene, ji wuoye. Kidi momoko e dak mar nyar ng'ato. Ji wuoyo kuom kidino kendo ji goye mbaka, jomoko hum. Penjre ni to kidini nochopo ka nang'o to kidini nogol nang'o. Kidi momoko e tuo mar ng'ato. Ji penjore ni to kidini nong'iel nang'o, nogole nang'o. Ibiro gole tich adi? Samoro en kidi mosewuothne ma ji oseolo nyaka dhok kata oseuso nyaka dhok mous puothe ma ji ouso gimoro amora e dala ma dala odong' chwata. To kawuono ni wakelo Yesu chier mar choke komeko manyalo. We asom gima ondiki e Muma Maler mar Jehova e Mariko 16 matindo 3. We asom Muma Maler mar Jehova. To kane pod gin e yo gidhi, ne gipenjore niya, ng'ano ng'ano ma ang' nong'ielnwa kidi molorgo dho liel? Mano e kama adwa wuoye. Gipenjore, jodala nopenjore, kidi oloro dalawa, oloro ohala. Somb nyithindo ok sudi. Ohala nyo okwamo, nyo oolne loan madongo. Okwamo, nyar ng'ato notedo, notimo arus madongo, nyo oluong nyaka welo, kad nyo ogo madongo. Jomoko nyo owuok nyaka loka mane nyar ng'ato nosomo godo konegi ni wang'ni to an kod arus. Bang' ndalo matin arusno norumo ma ji opogore nyaka kijiko. Ng'ato odong' kod pete kende onyiso nyiri wetege ni an bende munena ni abe an mana nyar ng'ato ndi. Bende ne an e oda kinde moko to kara kidi moro nobiro manoket kidi manodhi omoko kidi mapek noome kod loche moko e pinje moko. Samoro ka nyar ng'ato ne nindo gotieno, wuod ng'ato ne nindo gotieno, tikawo kite tiketone, tiwacho ni magi to dwa loro ohalani, magi dwa loro dagni, ma dwa loro kata nyathi ok noyudi, ywak nyathi ok noyudi e odni. Kawuono wakelo Yesu wendo chier mar choke, onyalo ng'ielo kidino kawuono. Mumba kona niya, sama noromo e odonjo e dala gi Lazaro ma ja-Bethania, oyudo ka ywak ni e dala, dala otimo nduru. Ji ywak, jomoko omako wigi, jomoko omako igi, jomoko twe sukni matek, inungogi giywago Lazaro. Sama Yesu nodonjo to kelo geno kama geno onge, kama nolor kod kite madongo. Kawuono wabiro lando niya, ni nitie Yesu manyalo golo kidi mane olor godo piny i nyar ng'ato, kata nolor mar Sarai. To sama Yesu ka Jehova nodonjo, to Sarai noting'o nyathi e tiende ma nowinj nyiero nyathi e dier odno. Ywak nyathi nowinji kama niparo ni ok notimre. Duong' odog ni Nyasaye maduong'. Mumba kona niya, ngeche 30 matindo 30 ni mokwongo en sibuor, onge le moro amora maromo kode. Obed leno ni gweng'wa kata gweng'u onge maromo kod Yesu mwakelo gokinyi. Yaye obed chandruok machal nade akelo Yesu manyalo rucho gima ondiki ondike jo-Kolosai 2 matindo 14 norucho gima nondiki manotweyowa kawuono ni kata obed kidi marang'ongo Mano keti momiyo nyar ng'ato oseywago iye ndalo kod ndalo, kendo samoro kodhi otedo kamoro to josem luwe nyaka kono madhi sem nyaka jomodhi otede dalagino ni we hedhori wuod wegi kata kucha bende noriembe nikech wachni. Kawuono wacho ni nitie Yesu manyalo rucho gima nondiki kuom ng'ato kata ka en wuod ng'ato ma tich otamore. Nitie Jehova Shalom manyalo muso papers magigo, onyalo rucho gima nade mondiki manotweyo od ng'ato. Duong' odog ni ratego. Jeremia 1 matindo 10 wacho niya, winji wuod Ilikia kawuono, amiyi teko mar muko gi pudho gi go piny. Obed gima nade manoket manoriwe nyim dhorangach omiyo kata dhok ok donj e dalano, kata nyiri ok tedi, kata yawuoyi ok kendi, kata tich ok yudre. Kawuono niya, ondike Jeremia 1 matindo 10 Namiyi teko wuod Ilikia mar muko gi pudho gi go piny. Mano Yesu komeko chier mar choke ja Galili. Ere go gima notemogo Lwanda motame loyo. Wadwa teme kod ich maremo sani mondo ng'ato ang' wach nadhir Yesu osiptal mang'ongo. Nyamrerwa ng'at manyalo siro ng'ama okwamo. Kawuono ni wabiro teme kod wich rach. Neko manomako wuod ng'ato ma wuoyi nolewo nyaka e liete mag jomotho. Kata nolewo e liete mag jomotho kamano. To sama noromo kod Yesu ratego, mano e sama chandruok norume. Ang'o midwa temo go Yesu kawuono? Duong' odog ni ratego. Mumba kona e Luka 10 matin 19 madhi somo. Mumba kona niya, 19 to ng'euru nasemiyou teko mar nyono thuonde gi thomoni. Mano Jehova momiyowa, omiyowa tekono. Koro kata ne lor gotieno, kata ne lor gokinyi, kata kolor huyu huyu mar piny, kata lor kapod wanindo, kata ne lor kinde ma nyar ng'ato ne pok onyuol, to Jehova kawuono chiwo teko. Wacha wacha ni kidi moloro e dhorangau niya, Jehova osemiya teko, kendo kidi ang' ning'ielri kawuono ma ang' niwuog e ngimana e dalawa e dakna kidi nyaka tiwuogi e nying Yesu ja Nazareth. Wakelo Yesu wendo, ng'at ma kane olimo dala gi Lazaro, dala no ok odong' kaka nyocha ne en chon. Mumba kona niya, to ng'euru nasemiyou teko mar nyono thuonde gi thomoni kendo mar loyo teko duto mag jasigu kendo onge gima nohinyu ngang'. Ma ne gima Jehova owacho. E tich mari no ohala biro sudo, somb nyithindi biro sudo, onge gima nohinyi ngang'. Wan kod Jehova manyalo, onge gima nohinyi ngang'. E nying Yesu ja Nazareth, bed kod chir niya, kawuono ni iwuok e osiptandno michung' malo, onge gima nohinyi ngang'. Ondike Isaya 54 matindo 17 ni onge gi lweny molosi mondo inyi ma nohinyi, onge gima nohinyi ngang'. Ondike Joshua 1 matindo 5, duong' odog ni Nyasaye mapok olo, duong' odog ni were mar nyalo, Yesu mar polo kod piny. Ondike Joshua 1 matindo 5 ni kawuono ni winji Joshua, kawuono ni kata wasigu kedi to pod nitie Jehova manyalo kedo ne ng'ato, onge gima nohinyi. Sauda mos wacho kendo anwoyo kaka owacho ni onge gi lweny molosi mondo hinyi manohinyi kata ne kel kite malor go dho rangach ma wachno ohala nok nosudi, sombe nyithindo ok nodhi, nyar dhano ok noting' nyathi e tiende. Wawacho ni nitie Jehova mabiro chweyo nyathi kama nipare ni nyithindo onge, kanye ma ibiro winje nyiero nyithindo, kanye mibiro winje ywak nyithindo. Oparo Sarai ka higni oniang', oparo Ana ka higni oniang'. En ang'o manotem godo Lwanda? Ere go kidi no moloro nyim dhorangach? Ondikie Jeremia 23 29 ni wachne chalo mach, wachne chalo nyundo, mane Jehova mwakelo, ma wachne chalo mach, wachne chalo nyundo. Obiro baro lwanda matindo tindo, lwanda manogur manoket e nyim dhorangach mondo dalano ero obed gi ywak pile kod pile. Ka ji winjo ywak moro to ng'e ni mano ywak madhi ka ng'ane. Wakelo Yesu mach, wach niya, wachna chalo mach, wachna chalo nyundo, obiro baro lwanda matindo tindo mane Jehova mwakelo kawuono ni. Mumba kona niya e Mathayo 15 matindo 13 ni gimoro amora ma Wuora manie polo ne ok opidho ibiro pudh oko. Kawuono wabiro mondo wapudh kidino, wadwoke kuma noaye e nying Yesu mar loyo. Duong' odog ni wendo. Mumba kona e Isaya 22 matindo 25 chieng'no musmal manogur matek nopudh oko. Ondike jo-Kolosai 2:14 chieng'no an kod teko, Jehova nigi teko mar rucho gima ondiki. Kata nondiki niya ni dalano kidi nosikie, to kawuono wabiro kod Yesu dwoko, ng'at manyalo kelo dwoko kama dwoko norume. Wakelo Yesu ber neno, ng'at ma ka wakelo kawuono ni to sama nodonjo dala gi Lazaro, sane ma nyaka ywak norume. Wacho ni goluru kidino oko. Kawuono ni wagolo kidino oko. Kane osegol kidino, wacho ni goluru gik monal godo Lazaro, gimoro amora mane onal godo odno, mane onal godo dagno, mane onal godo ohalano, wabiro gonyo kawuono ni. Ondike Jeremia 40 matindo 4 ni kawuono agolo nyororo oko e lweti. Mano Jehova Nisi obiro golo nyororo mane otwe matek. Mowach ni dalani, dalani pile kod pile gibiro bedo ka gimuodo ndelo to gigweno deyo. Ong'ere ni dalano ibiro chame kuon thing'. Kawuono wakelo Yesu manyalo duoko geno kama geno nyorume. Chung' achung'a malo kiwacho niya, ating'o Yesu mar loyo Ata nolornwa kod kite madongo, wan kod Yesu komeko, wan kod Yesu tinga maduong'. Ang' nong'iele oko kawuono ni, ka nong'ielo mala Lazaro, ma Lazaro nowuok e piny jomotho, mochako chung' mowuotho. Ohanda biro chung', kata ne ket kidi marom nade, dakna biro chung'. Oh, kata ne kit kidi marom nade, Yesu biro ng'ielo, e arusna biro chung', dalawa biro chung' kendo. Onge gima tek ma notem godo Lwanda motame loyo. Wang'eyo nyakwar joka Jesse, Yesu ratego. Ng'at mane oparo Esta ma nyathi kich, kama nogole kipudhe nyathi kich, mokete mobedo mikach ruoth. Pok odeko mondo Yesu olok nying ng'ato, pok odeko mondo olok nying ng'ato. Oloko nying Josef ma wuod Jakobo, kama nonyume nyaka ei bur. Jehova ka nogole nyaka ei jela, Josef obedo prime minister. Pok odeko mondo Yesu olok nying ng'ato. Kawuono ni aucha nono, joma nowacho ni ok nyalre, we aweya giwuo. Jehova jaduoga chien, sama Nyasachwa obiro ga chien no, ang' nolok nying ng'ato ma nyaka joma nowacho ni ok nyalre dong' nono ka dhier. Wang'eyo Yesu ratego. Ondike Jeremia 30 matindo aboro nabiro turo jok manie ng'utgi, jok manoketi manoloro ne ng'ato, momiyo kidi yware kod ng'ato, momiyo ijno osetemne madho fuagro, ma samoro nosesaro nding ng'ato, ma samoro nosekone ng'ato nochung' gotieno, dier otieno seche ma ji nindo, olam nyaka kwerene nyaka deyene machon, oluong nyinggi ni wang'ni ka kidi nowuog e piny iye. Kawuono wakelo Yesu ono, ng'at moparo nyaka wuoyi molewe e dho yawo higa 38 sama nolewe e dho yawo higni 38 ma nodhi kanyo mane otuo tuo siranda koth goye kanyo chieng' chame kanyo kata obedo koth mar pe goye mana kanyo joma nosomogo be ok odich kode mage joma Yesu odich gi raso kawuono joma ne piny nokwano kaka yugi mage joma Jehova ting'o malo to chiemo kod ruodhi joma nolornegi matek mage ma Jehova ting'o malo kawuono ni wakeye nyakwar joka Jesse omuga manomako yamo sama joote ni e dier nam to gineno ka yamo biro to sama ne japuonj ochiew manorie bade kata yamo nogo sarut e nyim Yesu jatelo kidi ang' nogo sarut kawuono kidi mar tho, kidi mar tuo, kidi mar gope, kidi mar koso rent, kisima kidi mar koso school fees. Ang' nogo sarut kawuono kama nochiero Lazaro nyaka formalin mano ochwo kuom Lazaro nogo sarut piyo piyo ma formalin noringo nyaka mana lwang'ni nyaka kudni mane ni kuom Lazaro notamo ng'wech piyo piyo. Ang'o ma notemogo Lwanda motame loyo? Temie Yesu gi gima nade matek no kawuono. Wang'eye nyakwar joka Jesse manyalo loko nying ng'ato aucha nono. Jakobo ma wuod Isaka koromo godo e tie kidi mar Peniel. Okone ni winji Jakobo kochakre kawuono ok chak luongi ni Jakobo, ok chak luongi dala modhier, ok chak luongi dala ma gope nitie, ok chak luongi nyako ma iye ramo, ok chak luongi mama ma onge nyithindo, ok chak luongi jaduong' ma nyithinde ok kony, ok chak luongi jaduong' ma piny dala dokwamo. Luongi Israel ng'at mogwedhi. Mano e Nyasachwa ma wang'eyo. Kama odonje to nying wilore nyaka joma nong'e ni magi jobeto ne ji, magi joumbo ne ji, magi jomuono ne ji, magi joma kiny noting' gi mtokni madongo kadonjo e kor gweng' ma ji um nono. Mano e Jehova ma jalok nying. Owacho e Zaburi 81 matindo auchiel nabiro golo odheche mag ting' mapek e goku, ting' mapek mag tuo, ting' mapek mag aseye, nyaka mag dhier, nyaka mag abuona. Momiyo kata mama ni odonjo kamoro to ji sieme gi umgi kong'e ni magi yawuote onge gima nyalo. Kawuono Jehova loko nying dalano ondiki e Jokolosai ariyo 14 norucho gima nondiki manotweyowa gima nondiki manotweyo dalano ema nondiki manotweyo nyar ng'atni. Wacha wacha nyaminwa ni kawuono Jehova rucho gima nondiki manotweya. Wacha wacha wadwa ni kawuono Jehova rucho gima nade manondiki manotweya. Wacha wacha kuom ohandi niya Jehova rucho gima nade motweyo ohanda. Jehova rucho gima nade motweyo nyithiwa. Jehova rucho gima nade motweyo par merwa. Jehova rucho Gima nade motweyo dalawa? Wan kod Jehova Yahweh Adonai, Nyasaye mapok olo. Sama jo-Israel wuok e piny Misri, Farao ni tokgi, nam ni mbele, gode ni bathe kumachielo, nyaka bunge motimo thuonde. Mane kama Jehova nothinyore, onyiso Musa wuod Amram ni Musa, iting' ang'o? We apenjie ng'ama winja. Ng'ama neno wachni, iting' ang'o? Musa noting'o luth. Ting' yie kawuono, wadhi muomo kuom gima tekno e nying Yesu ja Nazareth. Wadhi muomo kuom tuono e nying Yesu ja Nazareth. Kuom ohalano Yesu dhi muomo kodwa e nying Yesu ja Nazareth. Kuom chandruok mikaleno, wan kod Jehova ma jaywe pi wang' joma kwamo. Duong' odog ni wendowa. Ondiki e fweny 3 matindo 8. Aseketo dhoot e mbeleni ma onge ng'ama biro loro, kata ne lor gi kidi maradebet. Wachnwa Jeremia 23 29 ni wachna chalo mach, wachna chalo nyundo, biro baro lwanda matindo tindo. Kosebaro lwanda matindo tindo, fweny 3 matindo 8 wacho ni koro aseketo dhoot e mbeleni ma onge ng'ama chako loro, kata obi gotieno ok nolor, kata obi godiechieng' ok nolor. Obiro romo kod Yesu Ratego mondiki e ngeche 30 matindo 30 ni mokwongo en sibuor. Sama ang' nobi mondo olor, ang' norom kod sibuor. Wacha wacha ni kawuono ni ohanda onge ng'ama loro, ng'ama ang' notem loro ang' norom kod sibuor. Mano Yesu Ratego, kidi mar jogedo, luonge sibuor mar dhood Juda. Sama ang' nodonj koloko nying ng'ato, nyaka ot ma kombe ne onge biro bedo e kombe madongo dongo ma jomoko biro luoro kata bede. Kama ang' nolok nying ng'ato, nyithindo ang' nobed e odno ma nyaka joma nonyiero ang' noum nono. Mano e Jehova ma wang'eyo. Duong' odog ni Ratego, duong' odog ni Nyasaye malich. Ondike Wuok 15 matindo 9 ni jasigu nowacho, nabiro lawogi majukgi madigi piny, kata nolawi mojuki. Wan kod Jehova Nisi manyalo chodo nyaka nyororo mane otwe godo ng'ato ma wasigu nobiro go moketo godo kite madongo. Kata jasigu bi e nying Yesu ja Nazareth, sama noparo wuoyi molewo e dho yawo, wasigu mane paro nobiro kwamo e dho yawo noum nono. Sama wuoyi nowuok e dho yawo bang' higa 38 kata odeko, we ywak, Nyasachwa ok mondi, Nyasachwa ok deki. Sane ero koro osechopo, ogoli e jela. Sama ne sane nochopo, nogol Josef e jela. Wasigu noyie odagi, Josef nogol e jela. Be ok nokete askari, nokal kode cheo mang'eny. Mane Jehova mwang'eyo, obiro kalo kodi gik madongo, kotimo ne dalau ng'wono, kotimo ne odi ng'wono, kotimo ne nyithindi ng'wono, kotimo ne par mamani ng'wono, koting'i malo kuma wasigu paro ni ok dichung'ie. Duong' odog ni Nyasaye malich. Ber manade ratego. Wang'eyi nyakwar joka Jesse. Mae Jehova Shalom. Adonai Ebenezer. Jehova mating'o joge malo. Manyalo golo ng'ato. Makete machiem gi ruodhi. Mane Nyasaye mwang'eyo. Ondike e Zakaria 4 matindo 7 ni kata de chandruok momako Zerubabel dongo marom gi gode, an Jehova Nisi abiro pieyogi ma gibed kaka pewe. Kata ne lorni, nitie Nyasaye malich mabiro pieyo chandruogego mabed kaka pewe. Nitie Nyasaye mar polo. Mika 7 matindo 8 wacho niya, wasika weuru nyiero kata lwar kama lwareni, ni nolorna gi kite madongo, ni dalawa ywak osike. Wan kod Jehova manyalo rucho gima ondiki. Obiro rucho ywagne e dalawa kawuono. Obiro rucho chandruok mar ichno kawuono. Obiro rucho mating' nyathi. Obiro rucho mabed kod min oda. Obiro rucho mabed kod wuon parwa. Obiro rucho ma nyaka ohala chung' malo. Obiro rucho ma nyaka nying dalawa nyaka bed nying manyien e nying Yesu ja Nazareth. O wasika, kata lwar kama lwarie ni, mano Mika 7 matindo 8. To nitie Jehova Shalom, Adonai Ebenezer, El Gibor, Nyasaye manyalo ting'o ng'ato malo. Ondiki e Zaburi 40 matindo 2 ni noywaya kogola chuodho motimo todo, chuodho kama ng'ato ok nyal lim, ok lime nikech dalagi gimoro onge, ode gimoro onge, ok winj nyathi ka nyiero e odno. Sama iluongo ji aruse ok nyal luonge, ipenje ni to in mwaluongi e arusini, to ere gima dang' wane kuomi malich ma digwedh od ng'ato? Kawuono wan kod Jehova manyalo rucho gima ondiki man kuom ng'ato kawuono ni mong'iel kidino mogol oko. Mano e Nyasaye mwakelo gokinyi mondo osir par ng'ato, mondo ogwedh od ng'ato, mondo ochung gi ng'ato e lweny. Mano e Nyasaye ma Joshua ma Kanun sama noluonge to Jehova nomako chieng' ma chieng' nochung' ta. Mumba kona niya, chieng' sama nochung' nolo wasik Israel. Sama ang' nomak wasiki ma gin ling' ti, gibiro neni kimwomo kikalo gi prado e nying Yesu ja Nazareth, e nying Yesu mar polo. Ohala no biro chung' kama niwache ni magi jokwamo, magi wang'eyo gi pile kod pile. Anyuola ne gin anyuola mag kwamo, dala gi gin dala kwamo, ode en od kwamo. Wan kod Jehova Nisi, Yahweh Adonai, ondike e Zaburi 118 matindo 17 ni ok abi tho nyaka ne ng'wono mar Nyasacha ni ok abi tho. Wacha wacha ni ok anatho ma kata ne gielnwa kidi marang'ongo makete nyim dhorangach. Ok anatho nyaka ne ng'wono kod nyalo kod teko mar Jehova e dalawa. Nyaka ne ka nyithinda osomo, jaoda nyaka ting' nyathi e tiende, jaoda nyaka yud tich, dalawa nyaka mabati rienyie. Go gik ma onge go Nyasacha ni godo. Ka nomiyo Jakobo, an bende Jehova biro miya. Ka nomiyo Josef ma wuod Jakobo, an bende Jehova biro miya. Ka noloko nying Abraham moluong ni Ibrahim mobedo wuon oganda, an bende Jehova nyalo timona. Pok odeko mondo Jehova otimne ng'ato, pok odeko mondo Jehova olok nying ng'ato, pok odeko mondo Jehova ywe pi ng'ato, pi wang' ng'ato. Duong' odog ni Nyasaye malich. Duong' odog ni Nyasachwa ma pok olo. Kwan 23 matindo 19 wacho ni Nyasaye ok en dhano. Kowacho noting'ou malo to obiro ting'o. Be ok oting' kopondo. Jehova ting'o e nyim wasigu. Bende ok ogwedhi kopondo. Ogwedhi e nyim wasigu. Sama nogwedho Jakobo, ok nogwedho Jakobo kopondo. Nogwedho e nyim wasigu. Sama nogwedho Josef, ma wuod Jakobo, ok nogwedho kopondo. Jehova biro timo ni e lela. Sama ang' dukani koro biro pong', ok opong' ni to pondo. Opong'e e nyim wasigu. Sama ohandi biro ting'ore malo, ok oting'e to pondo. Oting'e e nyim wasigu. Duong' odog ni Nyasaye ma pok olo. Duong' odog ni jatend lweny. Duong' odog ni were mak lo. Jeremia 15 matindo 20 Muma wacho niya, abiro loki motegno kohinga mar chuma kata ne ketni kidi mawach ni ok nisudi to Jehova osebiro Nyasachwa ma jadonjo kogwen sama ni iparo ni dalano to koro kwamo we mondo wakut gokinyi waneye kaka orumo mane ma Jehova ae malo ne ng'ato wacha wacha ni Jehova ana malo Owacho niya, abiro loki motegno ka ohinga mar chuma mondo eka isir jogo. Gibiro bedo, gibiro kedo kodi to giniloyi nikech abiro bet kodi mondo ariti. Abiro resi kuom joma timbegi richo kendo abiro konyi kuom joma undu. An Ruoth Nyasaye ema wacho. Jehova oyie nobiro resi kuom jomahundu, joket kidi e nyim dhorangeye gotieno, motamore ni ok nindi ka gilidho gogute moko malich go akala madongo. Sama gineni kidi donjo gi mtoka moro to nindo tamogi. Gipenjore ni to macha wuod jokang'a, macha jar jokang'a. Jehova wacho nobiro loki kaka siro mar chuma. Mano e Jehova ma wang'eyo. Ohandi ne ibiro lok kaka ohala ma Jehova ochielo gi chuma. Nyaka dakni no, nyaka tedoni, nyaka nyithindi. Duong' odog ni Nyasaye maduong'. Duong' odog ni Ebeneza. Duong' odog ni Adonai. Jehova pari jaduong'ni, pari nyathi sikulni, pari dala mokwamoni. Wadhi kodi e lamo, wadhi kodi e lamo, wadhi kodi e lamo. Jehova mar oganda lweny, pare miyo mowinji ni ruodhwa, pare jaduong' mowinji ni aye Nyasach nyiseche, pare nyathi sikul mowinji ni ruodh polo kod piny. Ng'wononi malich mondo osir gi japuonj, ropi malar mondo opar gi ruodhwa, to mana kuom nying Yesu, amen. Johera maguor an mawuoyo kodi, nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ler e piny Kayole. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Anuoyo namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 5376. Anuoyo namba na machielo en 07 07 aeto 70 5376 5376. Nyasach kwe ma jasir joge osiru kawuono, osiru kiny, osiru ndalo kod ndalo. Amen. Oluonga jae.